matek kendo. Okenge ni chik mar Kenya ni pesa te ma sirkal tiyogo nyaka puodh gi bunge. Omiyo achiel nyaka odhi obed bill mapiyo, to nyaka bunge bed malos budget mawach ni nitiere weche mane ok okete budget, weche machalo weche mama mboga, weche onyango mariemba piko, weche adhiambo mar loso rech. Koro ma ok nyatimore ndalo 100 mokwongo. Nyalore, takoni ni process. Kano wacho ni odhi time, ang'e kuma pesa dhi wuoke. Ema wacho ni ngadho mitimego en ni ichako gi bill. Ichako gi loso minister mar omenda mar finance makelo proposal, to kasto dhi e bunge. Kasto ka bunge oseng'ado to dhi otimore. Koro atemo mana nyisi ni ok en ni oayo otas to pup otimore. Nitiere okenge mokale, to okenge go emimi ineno ka